Machiegni nyako Ramogi be thuolo matudori koda namba en 360 kata bende nyalo loso koda kokalo Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Machiegni apisa bich mag obila mawuok e tesend obila mag Gigiri manyicha omake kaluwore kod pondo mar mabuse moko 13 owe thuolo gi rambun mar Sh200,000 ng'ato ka ng'ato. Kong'ado bura ma yiene apisa go yudo rambun, jal buche Martha Nazushi okoneno mane ochwal kod jomin buche mondo med geng'ne apisa go okoromo. Odo e kinde ne ogolo chik ne apisa go mag obila mondo obed kagoyo ripot ka obila matimo nonro diriyo e juma. Obila go itudo kod konyo mabuse koting'o achich maduong' e nek makware Collins Jumaisi manyocha ne oluchore ma opondo kowuok e tesend obila no tich ariyo jumani. Burano ibiro winj kendo bang' jumbe ariyo. By them not objecting to being detained, the court reads a sign of good faith and their willingness to cooperate with the investigating officers in this investigation. The reasons advanced for detaining them are not compelling to this court to allow their application.